Sirkal olando ni chakre dwe mar auchiel higani, oboke mag puodho nyamburko kata logbook mar otas ok dhi tigo ni mar nonro mag puodho nyamburko go idhi chak ket e yor mbui. Duol mar NTSA emochiwo ler makamano kabendo yango ni kachop dwe mar 10 tarik 10 dwe manyien gidhi sidho ayanga chenro mar chiwo oboke mag gechego e yor mbui ma ok mago ma aching masani jopiny tiyogo. Jatatije ma NTSA Nation Kondiwa owacho ni okang' mar keto oboke go e mbui en mar keto yot mar neno ni oganda otiyo gi lony manyasani. Weg nyamburko bende biro bedo gi thuolo mar yudo oboke go aching ka gidwaro gen ni mar gibiro bedo e mbui mar ng'at ka ng'ato matiyo gi chenro mag NTSA. NTSA wacho ni oseketo okenge motegno mag neno ni chenro mag lokruok makamago ok obedo gi ng'ikruok kendo weg geche ok bi winjore obed gi kibaji ne giloso e kaunti ma Kitui.